wadhi gwenge ma Kisumu nyakoro mag John Komero kanyo ni jodak ma aluora no mano ma Nam Lolwe gwenge madunga dhi nyime gi nyasi mar hingo odiochieng' jiwo ler mar aluora e piny mangima. En nyasi mukelo kanyakla moko kuom migepe makedo ni ler mar aluora. Jafwambo marwa James Okoth nitiere nyasi no sani kendo koro watudore kode achiel kachiel mondo mi okonwa ne gigo matimore aluora ma Dunga kata aluora mar Nam Lolwe to ahinya gweng'no madunga kama nitiere kanyo ma Nyalenda B. Aya, koro sani James Okoth oya misawa sama nitiere kar kae nyalo konowa ni iyudowa e yo machalo nade to nyaka sani nyasi ma iyuore odiochieng' ma kawuono mar jiwo ler mar aluora osechopo kanye ka nitiere Dunga. James. Cleophas, erokamano ahinya, awinjo yo makare antie gwenge mag Dunga e Nyalenda B kama chenro mare odiochieng' mar hingo chenro mare Environmental Day dhi nyime, chenro mabende okel kanyakla gi migepe mopogre opogre makinde duto kedo ni ler mar aluora. Chenro makamano chakre okinyi makawuono ka maduong' ahinya ne gichako gi kwanyo yugi manitie dho Nam Lolwe kaka inyalo neno chien kacha. Ne gibiro rowere mopogre mowuok e aluora ni kendo kwanyo yugi kacha, to bang' mano choko yugi ge yo makare kendo keto gi e yo makare gi e tok kaka inyalo neno chien kae Cleophas. Bang' mano oganda gi te rowere, mine, jodongo ne odonjo kamoro achiel e hall miluongo ni Dunga Community Information and Resource Center kendo bedo gi twak achiel kachiel e yo makende mar golo doke itgi mar neno ni en yo mane magi nyalo ritogo aluora kendo medo bero aluora mag jodak manie dho wath ma Nam Lolwe kae. Gi seche gi eki adwan mondo watudre kod moko kuom jotend migepego mondo ging'iswa anto ting' mane makoro gin go kochakre odiochieng' ma kawuono to kod kinde mabiro mar neno ni ranyisi ma gitimo kawuono ni e kinde ma piny ngima hingo e odiochieng' mar aluora ibiro rit makare kendo ler e dho wath ma Nam Lolwe bro dhi nyime kinde duto. Jogo modak ka achiel gi mago matimo ohala bende bro bet gi aluora makare mar time ohala. Jatelo Agna Chakudi, nyiswa nyingi, migawo michung' ni tinyiswa ni to gin puonj mage ma samoro ulero ni oganda mantie kae to en ting' mane makoro ungo mar neno ni ubiro rito aluora mar dho wath ma Nam Lolwe. Erokamano, an iluonga ni Charles Elio Mogo, atiyo ni migawo mar Compassionate Center for Families kendo odiochieng' ma kawuono ne watelo ne nyasi ni kaka Compassionate Center for Families kata CCF e yo machuok. Ne watelo ne nyasi ni ka waluongo partners mamoko kata jomoko ma bende timo tije madwa chalo gi mago. Wan kaka Compassionate Center for Families wachung' ne jogo ma oroch ratich gi e yore mopogore opogore, mine, nyithindo kod rawere e yo mopogore opogore. Kawuono ne wariwore mondo wawach ni wadwa ni mondo wadhaw gi gimiluongo ni plastic pollution. Wageng' chupni mag jwala waket mondo kik wachak waorgi, waketgi ka gidhi e nam. Kata kamano wasebet ka bende wawacho wach moro ni gi dho liech wawacho ni let Lake Victoria breathe again. Lake Victoria othung' ahinya kendo kore othung' ma ka waigolo chupni ma wasebet kwa keto to Lake Victoria bro bedo ka kore oyueyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Kadhi e jatelo machielo, nyiswa ni to kit puonj mage mane upuonjo rowere moyuore nyasi ni, to be in gadier ni rowere duto mantie ka nigi ting' moro amora mar wuok gi puonj ma giwuogo kae kendo tero ni rowere ma samoro ok ochopo e nyasi ma kama mondo ne ni aluora orite yo makare. Chagi nyingi. Erokamano, an nyinga en Larry Oyuga, an founder kendo director mar Greenwald Initiative Kenya. Koro kawuono ne wariwore kod migepe mopogore opogore kuom puonjo jogweng' mag Dunga e weche plastic pollution. Kendo puonj mane waketo ayanga en ni plastic thung'o Nam Lolwe kendo wapuonjogi e yo makare kaka onego bed ni iketogi kata iwito plastic. Mar ariyo en ni wapuonjogi ni plastic kawo higni 20 nyaka 500 mondo otow. Koro mano ko owite nam to kelo masira e Nam Lolwe. Mar adek en ni e Kisumu kae wasebedo gi ywak mathoth. Pi ma wayudo e fereji yudo ni ji ywak ni pi dum. Mano gin shida ma wan kelo kendwa.
Koro wapuonjo rowete wetena e yore maber kaka onego bed ni warito alwora marwa. Wachako gi kwanyo yugi e alwora mar Nam Lolwe, kendo ma ok en activity kendo mwatimo ka, wabo medo kendo dhi mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Jatelo, kaka migawo mong'ere ni goyo lwenje mag gik mawilo pach rowere kata oganda, en ting' mane ma samoro kawuono un go kan, nikech wafwenyo ni thoth yedhe mitiyogo e wilo pach oganda kata drugs iuso e gige mag plastic. Bende nitie ting' moro amora muwago kata mugolo kata mupuonjo oganda kotenore gi kaka inyalo chok yugi ma kamago kendo rito alwora kopogre gi goyo lweny mag weche mag drug and substance abuse? Nyinga ni Lawrence Odoyo, atiyo gi migawo moko mar piny owacho miluongo ni Blue Cross Kenya. Watiyo gi nyithindo kasekoro rowere ka watemo geng'ogi mondo kik gichak gitiyo gi yedhe mamero ji machalo kaka kong'o, nyasore gi yedhe mamoko. Odiochieng' ma kawuono ne wadhi yalo nyasi mar rito alwora e dala mar Dunga e Nyalenda Bika, kendo waa gi puonj mopogore opogore ka wakono rowere ni apart from the lesson we learn here, wadhi temo mondo wadhi e community kaachiel kod schools mondo wapuonj rowere kaachiel kod nyithindo mondo gibed ka ginyalo rito alwora, nikech alwora maler nyalo kelo ngima maber ne nyithindo kaachiel kod joma dongo duto te. Erokamano ahinya. Nyadendi, ka watieko, nyiswa mana gima ipuonjrigo, en puonj mane miwuogie odiochieng' ma kawuono motedore gi rito ler? An iluonga ni Yvonne Ogola, an founder mar Dream Girls Youth Group, kendo watiyo e weche mag alwora. Gima puonjora kawuono ni waste en gima useful, to ka watiyo kode maber ok onya bedo useless. Ma tiende ni waste wanyalo tiyogo mondo wayudgo yuto. Gik mako mineno ni takataka gi nitie kaka inyalo improve on waste ti iuse mondo iyud financial gains. To mar ariyo, wayudo ni waste gi koketgi kamoro achiel to gibedo separated at the source, ting'eyo ni ma inyatigo kanye to ma inyatigo kanye. To mogik, gima ago kae ni wapuonjo jo Dunga Beach e yore ma ginyalo